Piny owacho olando ni gin kod chenro ma biro neno ni migepe kod tend counties duto biro tiyo twech achiel mar bero chenro mag huduma centers e pachoka. Malendo mane ogol gi jatend migao ma jotije piny owacho Justin Muturi kako ndamo makende mane ni chenro mag piny owacho chopo ne jopiny e yo mayot kendo makare. Muturi bende olero midhiero mose kwako chenro mag huduma mashinani mane geto tero chenro mag piny owacho machiegni gi jopiny ka bende osingo ni piny owacho dhi keto chenro makare mar rakore gi midhiero makamago. We are in discussions with all government ministries, departments and agencies, including county governments, to try as much as possible onboard themselves into our Huduma centers, because we are serving the same people. We would want as many government services as possible to be offered from our Huduma centers. Huduma Mashinani, it is supposed to be a service which is mobile, but unfortunately, because of the challenge of resources, we don't have vehicles that can transport our staff to various market centers where there will be still residents coming to be given services, but it is something that we are addressing going forward. Jatend piny Kenya William Ruto kod Prime Minister ma piny Haiti Gary Conille oyuago nok mar omenda kod gik lweny obila mag Kenya manyayo kwe piny mar Haiti. Telogo kwayo pinje maoko mondo chop singo mane gichiwo mar konyo obila mag piny Kenya kod Haiti e yor omenda kod gik lweny e chenro mag rakore kod jonjore mag